nyasi rumo. Jailieta, Ramogi TV. Jotije modhuro mag piny owacho donjo nyasi mar Pasaka ka ofuko gini nono kaluwore ni pok giyudo osara. Jotelo e apise mamoko mag piny owacho osendiko ne jotijegi ka ginyisogi ni gimed dimbore ka moko kuomgi to nochulo jotijegi mana odiechieng' manyoro. Jailieta miyowa ler e midhiero makoro kelo pek ne jotije mag piny owacho. Kopogore kod kaka negi geno, jotije mag piny owacho pok oyudo osachgi ma dwe mar adek higani, deko mobedo mabor moloyo kod kaka ging'iyogo. Jotije mathoth mag piny owacho koro chunogi mondo thegre kod nyasi mar Pasaka e odirani, kaluwore ni ofukegi ni nono ni mar ogiyudo osara kod chudo gi mabalang' magiyudoga. Kaluwore kod ote mawuok kuom jalup jatatije mar od fwambo mar piny owacho mar KBC, giwacho ni gionge nyalo mar chulo jotije gi osara mar dwe mar adek motelo ne nyasi mar Pasaka kaluwore kod weche mok nyal geng'. Gimedo ne gitimo kar maginyalo mar neno ni osara no ochul. Nonro matiponi notimo oyudo ni e kambino joma noyudo osara odiechieng' manyoro gin jogo mantiere riwruog saga mar kungo. Kuom mano, riwruok mar Azimio kokalo e apis kweth manok e od bura Opiyo Wandayi owacho ni riwruogno oyudo luoro kaluwore koda rochruok chal mar ochumi ma pachoka ma bende omiyo piny owacho okoso chulo jotijene osara. Kamano bende, Wandayi omedo ni okang' ma piny owacho okawo mar juogo osuru mwandu mitiyogo e udi kachiel gi medo osuru e chenro mag oro pesa kokalo lony manyasani gi 20% nowinjo omed yuto mar omenda maromo trilion 4 nyaka 5 mar jiwo chenro mag piny owacho. Azimio omedo ni nyaka ne piny Kenya yud loch e higa 1963, piny owacho pok nodeko chulo jotijene kanyakla kod jod bura. Wach makamano nochakore mana dwe mar 12 higa mokalo. Kata kamano, gisani nitiere fuong'ruok e od bura kaluwore ni jo od bura kod jotije od bura noyudo osachgi odhiambo manyoro. Kata kamano, e counties chenro pod ni marach. At the moment, counties, we are on our knees because we are not only missing money to pay salaries for health workers, we are also missing money to buy commodities. There is no money. 2, 3, actually 3, 4 months down the line. What do? You have no money, you can't pay salaries, people will put down the tools and they'll walk home. Piny owacho e ndalo mokalo nolando ni aguchgi otuo kendo gionge pesa ka ginyiso counties mondo omany yore mag yudo omenda mar chwalo tijegi. Jailieta, Ramogi TV.